Moko kuom MCAs e kaunti ma Siaya kwayo Gavana James Orengo mondo oyie oket thuolo chenro mag tiyo kod aguch omenda mar kaunti ma Siaya ka gitielo ni keto ageng'a ne tiyo kod omenda mar kaunti no rocho dongruoge e kaunti. Orengo yande ne ochungo chenro mag tiyo kod omenda mawuok e aguch omenda mar kaunti no kaka yor kedo kod mibadhi mane okoni okwako apis no kod apisas matiyo e iye. Gimedo ni Orengo ni kod teko mar kedo kod mibadhi e yo mowinjore mopogore kod dino ne tiyo kod omenda mag kaunti. Wang'eyo gima gavana timo, otimo tich maber, ochake on good note. But wadwa kwaye ni kata koriembo ji tich, to gima nyako timnwa, nyako yawnwa budget mondo weche mag Siaya County, mondo development ma Siaya odhi mbele. Omiyo wadwa kwa gavana mondo lift orders mage manyocho chungo gik moko te Siaya. Owe orders go, oket mechanism manyalo ensure ni kata ko clean up Siaya to gik moko kochung. Ni in the interest of Dwat Japin, we are going to request the governor of Siaya to stop holding the budget of this county. He has the mechanism, he has the power to deal with the corrupt leaders of the past regime. But will not wait and sit back, relax, because he's holding the budget and stopping any other development of the county in the name of doing audit. Let him do audit, but we must continue working for the people. Lakini teach monego tine jopiny to we mondo timre.